Osuru mani kiyudo msara siling 100 to 60 dhi ni sirikal. Uyie kamano? Uyiego? Uyiego? Mano momiyo nyisogi ni ma ok wanyal yie. Nyo wan Azimio nyo osekwero wachno. Ni ok wayie. Kendo okwero jowabunge mamagi duto te nodhi opingo wachno. To nitie wabunge moko olokre apala manyabute. Apala manyabute. Nyo kono mara in kanyo cha ne wasekeli kucha mwamiyi kai wuoyi. Tineno ni wang'i tar, ineno ni wuoyi moro nitie kucha maber ahinya. To dhi adhiya kucha. Dhi kucha. To dhowa to watim nadi? Dhowa watimo nadi? Mijumbe manoyier gi ODM Azimio to ringo dhi ka Kenya, Kenya kwisha. Otim nadi? Otim nadi? Ok oduoke piny ka. Oduog ka mondo ogone ombulu manyien. Nikech nogone ombulu gi chama mar ODM, ODM ringo koni. Dhi adhiya kabisa. Dhi adhiya kabisa. Ok kamano. To wayier ng'ama chielo mondo ochung' ni jothurwa. Jothurwa oyie kamano. Oyie kamano. Mae kaka weche dwa chalo gik mabiro kucha. Omiyo an adwa ni jothuru ochung' motegno. Aseng'iyo kama dhi cha. Aseng'iyo. Ang'eyo kama odhi kadhogo. Aseng'eyo kama odhi kadhogo. Nyocha ne giwuok kucha, giba mtoka na gi lisasi 10. Ne gidwa nega. Akoni ng'o? Ok unyal nyalo. Ok unyal nyalo. Omiyo jothurwa, adwa ringo sana adhi choo nyaka ombaka piny kucha. Ok kamano. To adwa ni mondo uchung' motegno kabisa kaka usechung' motegno. Jothurwa uyie? Ganam uyie? Uyie? Aheruru kamano ahinya. Koro Aya, bedu abeda mondi, kik iwuogi.